Jokanyada untie. Jokanyada untie. Kana nyocha winjo ni sidhe. Kani sidhe. Kama no winjore be ni sidhe mokwongo. Ne jowakirwe mane timo ang'owa sidhe. Jowakirwe mane timo ang'owa sidhe. Bose sidhe ka jowakiru. Be jogemo se sidhe. Ang'o mi oduogo minore ni jokanyada ni ema biro sidhe. Ang'o mitimo wakeru. Ang'o mitimo gem mamiyo jogo ok nyal sidhi. Gire mane makoth goyo ei Kanyada ka. Benitie. Adwa koneu niya. Dhiuru ogande special manie tiere toko ka. Idhi yudo ka gige magwanga koth timo ang'owa goyo. The Homa Bay Primary School. Idhi yudo gige ga koth ga ang'owa. Kichak idhi ang'owa school ka primary school manie basket. Lake Primary kanyo. Gige ga donge koth go kanyo. To donge ne wasekelo nyaka medical camp ka. Ne uneno ka Kidero okelo ang'o. Ne okelo ang'o. Omiyo we tugo jothurwa. Wawuok oko ni kura mokwongo wadhi miyo His Excellency Right Honorable Raila Amolo. Mar ariyo wamiyo Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Jadi madhi miyo Her Excellency kura ka. Number dek wadhi miyo Senator Moses Kajwang' ang'owa kura. Kawasemiyo Moses to wadhi chako wamiyo nyaru miluongo ni Dr. Joyce Atieno Ng'awa Osogo Opug Nyang'owa Nyasungu.